Nitiere gini. Jagoro mar ODM was missing in action. Jagoro ting'e osebet ka gine dholuo wacho nang'o ochudore ogine okuot osebedo kokuot to e siasa ka wach maduong' kabisa ma nyaka kuong winji an bende koro an ja siasa koro ka jopiny winja to nyaka ging'e en gima iluongo ni interest. Interest ne en ang'o? Samoro ineno kidhi yier ji minister ma miseneno kata ka nyingi bende nitie to kachopo to owili ogoli dakika mogine koro ing'e ni pod ichudri kabisa ma to jopiny to neno ni in ma koro ikedo negi. Koro jagoro to apani osebet ka nitie gima thage e wach ma broad based ni nyaka ne chakre kendo osebet especially kobiro Luoland to owuoyo marach ewi broad base kendo owuoyo marach ewi ministers wa to wapamo nikech ing'e ni jaluo en ng'ama ohero ng'ama gine ng'ama kwero gimoro ng'ama nigi chir mar kwero to ipamo ni apama ma kod okwero mamau to in ipamo. Koro hata neno ni jagoro ne notimo marach mar biro mar weyo ni ok obiro nikech pok awinjo official explanation mare to kata mana MP ma Embakasi East. Babu, East Babu Owino lakini Babu dwa bet governor koro samoro ok okwano ni to Nairobi ka kidwa bet governor to sani oyot kawe gi ODM koso oyot kawe gi Wiper koso oyot kawe gi party mar DC miluongo ni DCP. Koro apani kwano no otim actuarial science to kwano onego oyud answer piyo piyo mondo ogine odong' gi 2 years oland kuma odhiye ka en e ODM to ok onego bed ni buche ma kamagi bage. To jagoro to aneno ni ODM onego o move quickly. Mano kanyo bende mahero go jatend piny William Ruto. Ruto ineno kata ka sani kata ka in nominated senator to yud ni moheri ma samoro mulo mana lembi kuromo abujubuju ka Gloria ng'ane giri kata kitemo ni isom minri gi party igoli mara moja e Gloria nosegol. Nosegol mos ochak kel ODM replacement. Wa democracy odwa ng'eny ahinya seche moko koro wadhi mos iywak to jakom pod oweyo aweya kanyo ma jopiny koni samoro jakom ema oori to gima oori to onge en ena ni chudri. Koro ng'ano aneno ka ok omor gi kama party orieyo senator aneno ni onego owe piny nitie joma nyien maler manyalo pendo tiyo tijno kaka osetiye no kendo moingo kanyo matin. Meshak. Erokamano. Gik moko ariyo are important VOJ. Kuom jagoro mar chama wa mongirore migosi Sifuna. Nitie gik moko ariyo ma jopiny onego oketie pogruok. ODM nigi democracy kendo democracy no jakom bende osewacho kanyocha ochako wuoyo kaka nowuoyo cha kendo e ute fwambo nowuotho kowuoyo kamano to jakom owuok oko ma o defend right mare mar wacho gimoparo kendo jakom owacho ne ji ni Sifuna wuoyo on behalf of the party.